Amen. Warwak jalimbe dakika 2 ka ng'eny adek. Jafirimbi ni ema rwako. Bwana sifiwe. Yesu paki. Hallelujah. Kwa huyo tidhingada. Tina badi kama na Yesu. Meko kijajua kutotingbadi malo kingeni okijajua kepaone. Kingane bedi ni malo. Wadanda Yesu wajabo. Wadhika kama. Mali luongo na jabu jabe. Timona maber wodi Nyasaye. Timona maber ya Jawa. Timona maber wodi Nyasaye. Timona maber ero Yesu. Timona maber ero Yoda. Timona maber ero Baba iberna. Chuma ila kuber ni kwa kama. Hey. Timona maber ya Jawa. Babi timona maber ero Baba. Timona maber pako Yoda. Timona maber gendo Yesu. Timona maber tingo ibalo. Iwaro gimana ero Yesu. Litongi mana ero Baba. Tayo gimana ero Yesu. Ile miwaro gimana ero Baba. Yes. Toyo wasikana ero Yesu iberna. Muziki bila jasho. Ken Moseti yako wapi? Huyo ndio programa wa huo wimbo. Ken Moseti. Ilo yosipena mauonda kado. Ilo yosipena mauonda kade. Yaponyilo yosipena maoya gipesa. Ilo yosipena madenda ginyinge. Ilo yosipena mauonda kado. Babilo yosipena mauonda taleo. Ponyilo yosipena maringa kaleo. Ile milo yosipena mauonda kaleo. Timona mabere wodi Nyasaye. Timona mabere wodi Nyasaye. Iwi njorinya kwa Nyasaye. Timona mabere ya Jawa. Timona mabere ni watu katasani. Yesu. Abichango ngimana ero iruta iberna. Pekmeni. Hallelujah. Mozubo. Iti bengi malarugo. Ai. Samo yange. Wedende Yesu kudiabo. Tinye bede ni malo kamai. Ai wadi kama. Kangi mana taneno iruoda. Kangi mana neno ibaba. Kangi mana taneno iruoda. Kangi mana itime madongo. Kangi mana itime madongo. Kangi mana itime mabeyo. Baba ngi mana itime madongo. Kangi mana itime mabeyo. Yes onane. Cheza tu pole. Kangi mana taneno Yesu. Kangi mana itime mabeyo. Kangi mana taneno iruola. Kangi mana itime madongo. Kwe mikele ngimana diero ya Baba. Toche mitange ngimana diero ya Yesu. Kwe mikele ngimana tamo ya ngeyo. Tembe mikele ngimana diero ya Baba. Itimona mabera ero iruola. Otimona mabera la moi Baba. Yesu nane. Itimona mabera DJ. Otimona mabera DJ. Iluonga ni Evelyn Kefas Jalembe. Ayudora YouTube jowadwa kumia kata subscription. Asayo ujo sije. Jiadi madhimia. Nyasaye mondo gwedhu. Wapamne Yesu mate. Pigia Yesu Bwana makofi. Hallelujah. Hallelujah.
jati Nyasaye dakika deke. Nataka nipatie mtumishi wa Mungu dakika 3 peke yake. Kotie koto Susan Obonyo ikri kae tarua ko jati Nyasaye ambio. Nikimaliza Susan Obonyo kisha baadaye nakaribisha mtumishi wa Mungu ambio. Kajati Nyasaye tieko taduogo. Watumishi wa Mungu wakimaliza tunarudi. To wuod koga nyakwar koga waduogo. Mjukuu koga tunarudi. Togini wadwago muanind gwelo. Na hii kitu tunapiga tulale nayo kwa. Pamene Yesu kimor godhiambo. Pigia Bwana Yesu makofi. Mos naji bajirandi ni penje ni nya Jerusalem penjo ni laro kode angango mi. Salimia jirani na muulize mnang'ang'ania nini? Mabeo kan kata jirandi ni laro kode. Na venyata mimi si jirani wako unang'ang'ana. Mana wacha ni pam lueti toke pam. Tunawawia nini? Bwana Yesu kifua. Fwaye Yesu fwaye. Bwana Yesu maluka. Fwaye Yesu namna hii. Amina. Amina.